Okinyi ma kawuono. Victor, tudruok ma koro Kalonzo Musyoka dwa bedo godo kod Gachagua nikech e kinde mane oloso nyoro Kalonzo ne nok okwedo weche mosebedo koliekore ni gisebedo ka giromo kod Gachagua panda en kaachiel kod jatend duond bura mar DAP-K mar mondo mi gilos riwruok moro mar siasa. To gino ma ng'ato nyalo bedo ni penjore kinde mokalo chien Kalonzo nowacho ni gibiro bedo ka giwuok e Azimio. Kata kamano odiochieng' manyoro ne giwacho ni Azimio ok giwuoke ni ng'at madwa wuok e Azimio ema koro ne ka nyalo wuok nikech Martha Karua bende nochiwo notice mochuo wuok e Azimio. Nyalo bedo ni Azimio ni nitiere kod ang'o ma ok odwa wuoke ma koro odwa mar mondo mi ogwel Gachagua mondo odonj e Azimio. Erokamano ahinya Joyce. Weche ariyo. Achiel en ni yiero ka yiero ji dhiga gi different political parties. Yiero mabiro 2027 wadhi bedo gi parties mopogore ma ji dhi e yiero. To wan e gimiluongo wachomo gimiluongo ni mid term mar bunge ni. E mid term ka e sama koro ji loso kundi mag chama ma gidhi dhigo e yiero mabiro mbele. Iluongo ni political realignments. Ma gima Kalonzo timo ni ok en gima nyien kisomo historia mar siasa. To nikech oseneno ka liekore ni chama ma marwa mar ODM nyalo loso osiep gi chama mar UDA ma be pod ok en gima ni kare nikech wan kaka joma nie ODM ok wariwore gi UDA. Wan gima watimo en ni wamiyo UDA jowa moko molony e yore mopogore opogore mondo okonygi loso sirikal mondo mi jo Kenya one be ober. To nyaka nyo waso jowa kacha waneno ka adier gik moko osechako timore maber. Koro aneno ni Kalonzo ni mana kare to mana kaka wakili owacho, ng'ama wacho ni riwruok me kind Kalonzo gi Gachagua ni onge gi ndhadho moro kata pek moro ok oneno gino e yo matut kipacha. Ochalo ng'ama oso wiye kuoyo. Nikech Gachagua nyabedo ni ok onyal mako ofis moro amora sani kaluwore kaka nothiche oko e telo. Lakini lit mane jodalagi, jo Masawa nigi lit mang'eny ka gineno ni wuodgi nyo osandi kendo nogol oko e yo mok odhi kare. Litno gilingo to kaka wang'e kaka kitgi chalo, ginyalo gin gipogore kodwa wan joluo. Ma dikoro ne wanyalo bedo ni wago koko, wawuoyo, gin ginyalo ling' nikech ging'e ni pod sirikal nitie gik moko ma pod gidwaro mondo gitimre nade? Mondo gicham. Nitiere gik moko ma pod gigeno ni sirikal onego omigi. Koro gibro hore mos. Nyocha iwinjo ka Mheshimiwa Sabina Chege onyisogi ni jodalawa, dhiuru adhiya mos nikech sirikal pod nigi thuolo mar tiyo to wan gi gik moko ma be wageno mondo wayud kuom sirikal niendi. To gin joma hore. To kendo king'iyo pattern margi mar go kura, gin joma wuok ga, giluongore ni thunira thunira. Giwuok ga kar rombgi. Gipogore kodwa, wa joma wuo awuoya, to kochopo saa kura to ji penjo mana, inwang'o kata ka jowa moko mago kura ni Nairobi ka to kura to gigo dala kocha. Koro siasa margi opogore. Kiriwo kura ma a Masawa, mimedo gi kura ma e gwenge mag Ukambani, to ing'e ni jok moko ma jo Wakamba gi bodhi nyaka coast kocha chonde. To ng'isi ang'isa ni ka dipo ni jogo oriwore mobiro bedo ni dwa piem kodwa kata kaka ODM ni wariwore gi UDA, to en aena piem motegno. En aena piem motegno ma wan be ka wariwore gi UDA to nyaka wawuog motegno mondo wamany kura. To ka ng'adi matin Victor, mana ka ODM kanyo, ODM chung' mare en mane gi sani? Kata obedo ni iwacho ni pok udonjo e UDA formally. ODM bende pod nitiere Azimio nikech so far kwawuoyo about Azimio, waseneno mana Kalonzo kaachiel kod jatend DAP-K ema kinde mathoth giwuok oko kaka jogo mantiere e riwruok mar Azimio. Kata kamano jogo manitiere e ODM, duond bura mar ODM, kinde mang'eny ok waseneno ka gitudore ahinya kod chenro mag Azimio. Wan wan e Azimio kendo wan ok wan e sirikal. Wan sani gima pachwa ng'iyo mang'eny momiyo ineno ka ok wadonjo e weche ma Kalonzo gini wuoye, neno wang'iyo ni kaka jakom dhi nwang'o kom mar AUC. Nikech jakom ne jatendwa. Sani pachwa te gine moko matindo tindo mag ni mag Azimio wacho mag larruok matindo mag pacho kagi ok wadwa ni wadonje nikech pachwa te kaka jo ODM mabe wakwayo ni mondo jo Kenya be oriwre kodwa en ni wang'iyo ni ere kaka jakom nikech sani wan gi hawi mo matin ni jatend piny oyie omako lwet jakom odhigo mbele. Nyaka waore kaka jochama mar ODM mondo wuodwa kendo jatendwa Raila Odinga onwang' thuolo mar bedo jakom mar AUC. To ka dipo ni wadwa bedo ni wachoko waduogo wariwore gi Kalonzo gini e weche moko matindo dondi dondi mag kor gweng' mar Kwenya ka to ok dhi konyowa. Koro wan awana joma pachwa te wang'iyo Addis Ababa. Addis Kababa kucho chonde. E kuma pachwa nitiere. Kamano. Odiyo widi kaduoki e twak okinyi ma.